E kinde ni machino mag thieth kokalo e okumba mar thieth mar SHA medo kelo wich bar ne thoth oganda jo Kenya e pacho ka. Familia moro e kaunti ma Narok ochopo e giko mar nyalo margi. Familia no osetiyo kod mwandu gi duto te mondo mi ginyal chudo mani malo mar thieth nyathigi man koda tuo mar ringa. Isaac Okech nigi ler mathoth. Wich bar mar okumba mar SHA pod medo bedo achiedh nadi ne ng'eny jo Kenya ma odak kod chan. Achiel kuomgi en familia mar Vincent kod Irene Chacha ma odak maonge kwe. Ka nyathigi Morris ma jahigni 9 dwaro thieth makende mar tuo mar ringa mar remo. E dalagi mani but paw ndeke e boma ma Narok, Morris mani kod tuo ringa odak kod lit ka pile min mare mane osomo nyaka rang'iny mar diploma e weche mag thieth. Chiwo ne thieth ka wuon mare ma jariemb apiko tiyo kod omenda te e thieth mare. Tumebarikiwa na watoto watatu ambao wote ni wavulana. Sasa kwa hao watoto watatu kuna mtoto wa pili mwenye amekuwa akigonjeka tangu akiwa na miezi 7. Tumeng'ang'ana hospitali, tumezunguka mahospitali hapa mpaka Nairobi tumeenda, lakini imekuja kubainika mwaka jana ako na sickle cell. Ndio tumeanzishwa matibabu. Kuna daktari wa watoto mwenye huwa anamuona, anamwandikia madawa. Sasa kuna wakati nafika tunalemewa. Pata kuna hiyo ya kuweza so that's unajaribu kutumia kadi saa zingine na dawa saa zingine huwezi lipia kadi, unaambiwa ni lazima utumie cash. So akienda kwa matibabu tu hospitali ndio utumie kadi. So huwa nang'ang'ana kile kidogo ambayo nimepata, tunajaribu kusaidiana, inabidi kama tutumie nyumbani na ingine unaweza kujikimu kifamilia. Laktar John Gishuke jalonye weche remo lero gino makelo tuo ni kao jiwo oganda mondo kony familia makalo e chandruok makama. This is a blood disorder whereby you get there is a mutation of the red blood cells, whereby you get the red blood cells is they cannot be able to transport oxygen. So the symptoms are fatigue, in painful crisis, because when something is initiated, it means it cannot pass through the vessels. These children tend to have a lot of crises. That is, they tend to have difficulty in breathing, sometimes fatigue, fevers, and frequent infections. Osiepe kod jirende mag familia ni mawuok nti maru Kuria e gwenge ma Nyanza. Kama tuo ni otimenewa, osebedo machiegni kodgi e chiwo jip kod kony. Na kweli mtoto ameumia zaidi. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba tu Wakenya wenzangu kwa tunaomba tu usaidizi, mtoto asaidike. Huyu mtoto kwa kweli anasikia uchungu sana. So ningeomba Wakenya ama mtu yote akona uwezo ya kumsaidia, hata donors waweze kumsaidia, tumpeleke huko aenda apate matibabu. Isaac Okech, Ramogi TV.